Ai, enango. Wah, enango ya. Enango. To kigol wuoche, ang'o motim? Gimo chuo tienda ni. Gimo chuo tiende nade? Ok igol mondo wane. Tani enango mochuo. En kudho. Ochalo na makudho. Gi koni gi bath tienda. Opuso gi bath. Gol wuoche. Ni idwa ni mondo mi ywag gi kaka. Okudho bende ywak. Nyiene enango matimo tienda no. Chalo kuma kudho moro chuo sana. Kudho be ywak. Nyiene. Nyiene kudho no. Ang'iye gang'o? Ni kudho moro ikol na go yawo kata ka en kudho. Kia ni enango? Jatelo nyiene gino enango? Dang' igona koko dong' an makonyi. An nyiene gimo timo tiende no jatelo. Ok ema wacho. Ang'o motimore? En kudho koso en ang'o mochwayo? Enango? Nyiero to en gima inya bwana. Karang'o matimi? Kamane kaka jitimore? Kanyo. Sani luonga ni Mane ema wacho. Abiro we chindi ni. Ok ni weyo. To kare gine wa konyawa. Ni wan gino mondo ikol jatelo. Sani luonga ni jatelo. Bed mane mos kusawe. Ng'e. Gima pok kata kachuoyo. Pok ating'o kod lweta. Olit jatelo ya. Gino lit. Kudho ta neno. Inene? Bato donjo. En kuth makonga koso kuth ochong'. Donjo to donjo iye. Kanyo inene. Wawe koso. Kola. Wane. Jatelo we gino yawa. Ok awinj maber ahinya. Awinjo gino nega serious. Abiro chuo kata ku. Gino nega serious. Wagi. Jatelo we. Ng'e gima otim. Ok awinj kan mafain. Wanyisi. Otim niya. Iwinjo. Mondo kudho ni owuog. Gino lit na. Ema wacho. Aka tiendi kase kayo. Odhi thichore kama. It will just come out. Wah! No. Aka ineno gi ka. Kama ineno kudho chuono. Koro aka ombong ne koni gi koni. Taka na No. Kudho dhi thinyore dhoga tang'udho. Yeah, let me tell you. Mane kaka watimo. It will complicate the another side of the tissue bar. Obiro hinyo kama chielo yawo. Dong kikayo to dhi hinyo kama chielo. Ok dhi hinyo. Bedo ne mo. Kikikagi. Kotamre tanyisi. Tema ne yawo. Akayo once upon a time. Akayo kama. Gine ne. Gino kata weri kayo gino. Wawe gino. Wakamu ni. We kinywa los weche. Wawe we kinyo kole kata odho ni baba dalo ko. Koro ne dhi negi. Ngene Nyiero uma ni sero cha. Ana ng'e gima notimore. Ng'ama noseye mokwongo. Kudho nochuo kama motho. To kare mano kawa piyo mondo wadhi. Tineno koro imbe sani. Adana konyi. Iwe na wale. Koro manyiso ni ambe anyalo nindo sasa. In ok ne. Kudho mineno ni. Yes. Okay, sawa kawawe. Mara we gino bwana. Inema ibro talk. Foka chia to ngini. Bana bengi gima winyo ka. Be stupid. You don't talk. They dali di lung de wilbaro moro kanyo bio kawa kai. Ana od. Ngamulu nje. Kon jogo bio. Be stupid man. Nyon gino gitieni wadhi kuma. Okanya wuotha die kati tinga wadhiwa. Tinga ka wadhi. Okantawa gino ni jatelo ya. Onge bwana gini. An jatelo ne bio wilbaro dala wadhi go.